Weche maka kod kacha. Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi #1 station for the Luo nation. Obila koro wacho ni jakedo ratich oganda Boniface Mwangi manyo maki odhiambo manyoro itudo kod chano timbe njore odiechieng' ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo. Mine kaachiel kod rowere kaunti ma Migori koro igeno ni biro yudo ber ka okalo chenro mar pith mag rech ma bende siro kod riwruok moro ok mar piny owacho. Kod miyo moro ma bende ike oseniang' ma odak kod ng'ol e gwenge ma Kambeke Village, Kanyach, Kachar location e sub county no wale kara chung' od bura ma Homa Bay town koro kwayo jo Samaria mang'won mondo mi okonye kod ot kaluwore kod chal mar ot masani odakie. Weche manyien gi Collins Okaka. Kamara moro mitie nyakoro mogo jwang' arwakini machiegni. Apisas mago kwach kich wacho ni Boniface Mwangi ma en jakedo ratich oganda e pacho kaendi nyo maki ka itude kod konyo chano timbe njore odiechieng' ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higani. Mwangi nyo maki e dalane ma yudore e Kenya, kaunti ma Machakos. E kinde ma apisas go nyo bende okawo simbene 2 mag ong'we yamo kod masinde mar laptop. Mwangi na oninde lweto bila otieno ma piny orugodo kawuono. Kata kamano okil mayalone kod jokedo ratich oganda mamoko kane ochopo e tesend obila ma Pangani kama ne wachore ne ntiere no nyisgi ni Mwangi ne onge kanyo. He's not here? Yeah, they've said they removed him from there. He was taken to DCI. No, he's not there. Well, they have said, they have told me, so he's not there, and they want to was taken to DCI. Because of the brief, necessary tension. Kata kamano report machopono gi thol masani en ni okil ma yalone Boniface Mwangi mabende thuolo machuok mokalo kaachiel kod jokedo ratich oganda mamoko ne loso kod jofwambo e tesendo bilano ma Pangani wacho ni Boniface Mwangi olorne e tesend obilano ma Pangani ka irito mondo mi obi ochwale e do odiechieng' makiny. Obiro kelo ler mathoth kotenore kod wach makamano e weche manyien mabiro nyime. Magi timore e kinde mabende ogai kata jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro dwaro mondo mi sirikal owere kod tim mar mako rowere chutho to manyocha ne otelo e ng'anyo ma osekalo chien ma tarik 25 dwe mar auchiel kod odiechieng' Sabasaba ma bende osebed ka itudo kod ketho mag chano njore e pacho kaendi. Kalonzo wacho ni ma en tim moko owinjore bed ni dhi nyime kata matin ka okone sirikal ka ni kod adiera e wi jogo ma itudo kod ketho ma kamago to owinjore bed ni omakogi kendo ikawonegi okang' kaluwore kod chik ma ok ni ibiwonegi ketho ma ok gitimo. Kalonzo kuom mano dwaro mondo mi odiechieng' makiny okinde ma yalo ne jogo ma nyaka sani osemaki ochop kiny mondo mi ochung' kod Boniface Mwangi kaluwore kod ketho masani kod itude godo mag chano weche mag njorego. Kaudhi nyime kod weche manyien gi lak sechegi en ni mine kod rowere mawuok e kaunti ma Migori koro igeno ni biro yudo ber kaluwore kod chenro mar pith mag rech ma bende en chenro ma itayo kod riwruok moro mong'ere kaka Latis Africa ka konyore kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Ma en chenro ma bende otisi ni Women and Youth Economic Empowerment ma bende dwaro neno ni rowere kod joma mine e kaunti ma Migori oyudo thuolo mag tije kokalo e pith mag rech ma kamago. Mana kaka miwaler kod reporter marwa e kaunti ma Migori George Juma. Jaten migado mar pur pith jamni kaachiel kod re kaunti Migori Lucas Musenda wacho ni chendone mageto wakeini kaachiel kod awere pith marech dhi chiwo kony mopogore opogore ma oting'o chiro kaachiel kod omenda ne grube mopogore opogore bende kod donjo e pith marech.
Musenda wacho ne gigeno ni chenro ni dhi medo kwan mar rech ma igolo e kaunti ma Migori. We are going to target 3 main challenges that we have in this county. Challenge number 1, this project will specifically look out for where the youth and the women are. You will agree with me that traditionally farming has been perceived to be a domain of men, but we see like there are opportunities for youth and women to be able to benefit. Second issue that this project is seeking to address is issues of markets and linkages. Third one, which is equally important for us, is financing. You will agree that the current financial institutions have often ignored the agricultural sector. Maen osiko apisa maduong' e migaono mare e kaunti Migori Jojo Chola ka achiel kod Lilian Silani matiyo ruogno mar Latis Africa mane owacho ni thoro maduong' ma chendoni en jiwo keini ka achiel kod rawere mondo kodonji e pith mar rech. The question is, where are the youth and where are the women existing? What can we do to ensure they are also part of the value chain, ensuring that we are curbing the barriers which exist in this value chain, and ensuring that we are providing the right technical capacity, the right input access. And as part of the implementing partners, we as Latis will be focusing on ensuring that we increase the production of fish in Kenya, and actually in 5 countries which we are running currently, and ensuring that it's good quality access of inputs. Think of production, think of feeds, think of how the youth and women in this value chain can be able to trade this business without any barriers of access of these inputs. Ochola ne ojiwo keini ka achiel kod rawere mondo koro bedie grube mondo giyud kony ka okalo kuom chendoni. Gin gi temo ng'iyo moloyo kaka ginya konyo joma mine manie ohala mag rech achiel gi joma tindo. Gima jaber kendo wan kod geno ni kaka wadhi mbele lokruok dhi bedo mbele ka nikech gibiro konyo e yore mag puonjo ji mondo miyo improve gigi. Wa target grube mamae be mamiyo ne watemo ajiji mondo wabed gi grube. Sani kaka nyocha watero cages e nam program marwa mar ABDP wan gi cages kucha 15 osetere nam to cages o imiyo mana grube. Ne Nyakalondo Maramogi kuoke e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Komachielo duond bura mar ODM kore kwayo mondo mi one ni kuonde kata yiero magi mag kor gwenge ma bende nochore nyime obio tayo makare ma ok ni imiyo telo jogo ma iparo ni kod huma malach e kor gwenge. Ma en kaluwore kod jakom mar duond bura mar ODM e kaunti ma Kwale Sheikh Juma Ngao ma okoni yiero magi mag duond bura mar ODM ma bende nowinjore bed ni bago e kaunti no ma Kilifi ne ochore nyime kaluwore kod kwayo manowuok kuom tendo duond bura mar ODM ka okoni dwaro koro nitiere mondo mi yiero makamago biowa otayo makare mondo mi jopiny obed kod duol kokalo e duond bura mar ODM. Tunataka wanachama wa ODM mashinani wachague viongozi for the first time in 20 years. Si consensus. Consensus kaifanya mitanga na washinda uchaguzi wamelalamika. Baada ya kusema washinda wao imekuwa nullified. Tumeseni barua, uchaguzi mpya unafanywa. Uchaguzi ukitangazwa wafanya consensus watu wawili. Hatujameza hiyo harmonization. Hatujameza hiyo consensus. Hatujameza hiyo sasa wageuza majina. Sasa tutufanye nini? Uchaguzi kwali urudi kwa grassroots si consensus. Weche gimedo choponi kama romoro mintiere nyakoro magajwang manako kale Nyakalondo mare miero maramugi wadhi nyime bang' nyire machuok. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Miyo moro ma bende ikawo Seniang ma odak kod ng'ol e gwenge ma Kambeke Village Kanyach Kachara location e kar chung' od bura ma Homa Bay Town koro kwayo jo Samaria mang'won mondo koyie ogerne ot kaluwore kod chal mar kama odake gi thuolo masani. Dayono manok Karen Auma Ojwang wacho ni sani ngimane ok ni kare kaluwore kod chal mar ot ma odake ma bende en od lo ma osewuore kendo okwayo jo Samaria mang'won mondo mi ochore lwetgi mondo mi ogerne ot. Asebedo ka an mana ng'at man gi chandruok masika kwaya manyalo konyo yo maler onge mana kweche no masiko go nubende an liel nyithindo moko man kage koro gine nyithi kiye to kadak maber makata ka jogo nyalo biro ni biro ka biro ni mama ni to kodak maber adier to kadak maber dak machwer dak
ka mat kan rock ngol benda ngol bedo pe ka konyo raungi sama yie mo yie konya sama nya ka yie locho na go locho na locho ka kumachelo ni jod bura ma Naivasha Jane Kihara wacho ni okobibwok kata matin ka luore kod okenge ma osebed kikaone nyaka nyocha ne make kod obila ka itude kod weche mag nyayo tulo. Jod bura no mabini nyocha nowe thuolo kod do girambun mar shillings 50,000 wacho ni okenge ma kamano gin mago mikao kod sirikal mamalo ka luore kod chung mare motegno kod mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Wale tulisema Gachagua atifukuzwe, sisi anatuwinda kama swara. Kwa hivyo kuniwekelea ati kwamba hii mambo ilifanyika hapa. Imagine wakisema ati sisi ambaye tuko upande wa Gachagua watuwekelee ati sisi ndio tunaleta jangili, ati ivuje maduka. Kuna wajinga Kenya hii. Ruto siku zote alikuwa anatuambia wajinga waliisha Kenya. Sijui kwa nini anafikiria alipopanda pale tukawa wajinga, tukawa wapumbafu. Ati utatuambia sisi ambaye tuko upande wa wananchi ndio tumeleta jangili ivunje duka na iwe watoto. Is that possible really? Yakura mugojwang ikanyibe ni machope giko mar mi weche manyien yono ngadi mbaka kamano katie ko weche manyien mana kelo ni magi thund weche go kaketo gi eyo machuok. Apisas mago kwach kich koro wacho ni Boniface Mwangi jakedo na tich oganda manyo maki ka itude kod konyo chano timbe njore odiochieng' ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo ka githolo masani ogeng'ne tesendo bila mapangani ka igeno ni odiochieng' makiny ibiro chwale e do. Mine kod rowere e kaunti ma Migori kod igeno ni biro yudo ber kokalo chenro mar pith mag rech mabende en mano mitiro isiro kod riwruok moro mok mar sirikal mongere kaka Latis Africa. Kod mana ka kiwinjo kowuok e gwenge ma Kambeke Village Kanyach Kachara location e kar chung od bura ma Homa Bay Town, dayo moro ma jahigni 68 sani koro kwayo kony kowuok kuom jo Samaria mang'won mondo mi ochore lwetgi kendo ger ne ot kaluwore kod chal mar ot masani odakie. Saboro gi sochiko weche manyien yo machuok sapar kaka pile weche manyien e yono madimba. Erokamano kuom bedo koda chakro kinyi kogwen sa 12 nyaka sani. Oriti masani an bende koro adhi aywe. Okinyi bor. Okinyi bor kabisa. Obora ahinya. Koro ina akwayo ni mana kwede gi kwe. Don kwe bar budha dole. Asante sana. Asante. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Mondri chonga gi lomwer kod Carol Gift kaka citizen mari D star 860 star 418 hash. Chonga gi lo emose mi achalo kama. Chonga emose mi asudo nyime. Kawono chonga emose mi achalo. Mondri chonga gi lomwer kod Carol Gift kaka citizen mari